Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma okwedo weche manowachi gi kweth mar Linda Mwananchi ne gichano tulo e limbe margi e kaunti no. Kweth mar Linda Mwananchi ochano romo mar tipo ma siasa e gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mabiro ni. Nyoro kweth no ero kotelnegi kod gavana Masia James Orengo kod jaod bura ma Embakasi Babu Owino noseo Wanga kod Kaluma kuom chano kelo tulo e romo no. Kata kamano jotelo go kwedo wechego ka gikoni kweth mar Linda Mwananchi oyienegi timo limbe Homa Bay kendo giwe weche mag miriambo ponono ni gin magidwa biro kelo tulo e romo margi no. To anybody who wants to come to Homa Bay, you are free and you're welcome. Don't create unnecessary propaganda to increase the stakes of your visit. Don't. There is nowhere and no day anybody has ever put weapons. And if you have any evidence, we urge you to seek the security agencies and make a formal report so that anybody who has involved in that kind of thing, action is taken formally. But to make propaganda out of very serious matters is irresponsible and reckless. Wan jomoero kwe, to ng'ama jatendwa en Gladys Atieno Nyasuna, bia, wabiro rwako gi maber, wabiro seo gi maber, mondo gine kaka dongruok timore. Jatend piny William Ruto yore nyasi ma 98 mag piem mag wende kod tuke mag miyo ji mor mag sikunde